Ariyo kalo kod dakika par mar okinyi ma kawuono wuok tich mogik mar dwe mar 9 higa 2025 nyakwara Mugajwang'. Wamor ahinya kuom yiero Ramogi TV kod Ramogi FM. Chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono higni 22 mar Ramogi FM osebedo ka ni e yamo. Wagoni erokamano maduong' ahinya kuom bedo ni chiko iti kiwinjo chenro mopogore opogore maloko ngimani mamiyi puonj kendo miyi mor. Mane momiyo wagoni erokamano kaka jawinjo marwa. Bende Ramogi TV ang'eyo ni dwe mar 11 ka kokalo kuom ber mogundho magisebedo ka kelo oganda jokanyana. Masani kidhie mier matindo gi madongo e piny Luo gi oko mar piny Kenya. Nyaka yude much Ramogi TV ma e odwa ka kendo ma e od fwambo kende. Mabende menyo ni weche duto te matimore alwora mari kendo mi bedo gi ng'eyo weche mopogore opogore. Warwakni machiegni e chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono. Jata chenro en an Victor Tino Makajoma. Yie mondo akaw thuolo mar wakni machiegni kanti kod gero ni se ywari machiegni mar nenowa kendo winjo okinyi ma kawuono. Weche nitie kama thoth ndi ma bende bro golo doke iti. Akaw thuolo mar wako Ken Muganya kwar preso yaore Jakabondo piny madhako. Oyaore ahinya. Erokamano ahinya. Piny mamiyo. Piny mamiyo. Ne an pacho. Nyicha wachako gi Kasipul. Okay. E gwenge mag Sikri. Kuma nyicha watero Fredo Gweno e kopo mar Dani Siprosa. Ne watime maber. En nyasi mar ng'ama ng'ongo. Koro ng'eni ng'ama ng'ongo be ne wadongo kipuonjwa ni en ok ywaga ha. En itimo nyasi mar kopo mare. Koro ne wane nyasi. Mama Siprosa onindo ka jigni 88. Mago mana minyalo kwan. Ng'eni thoth joma dongo gi 88 ni samoro mana mane inyalo kwan mondo kete opandi. Ng'eni ndalo machon cha ni nyuole to nitiere kech moro nowuok ndalo cha. Ka nitiere ruoth moro mane nyinge ne obedo gi umande ndalo ruoth ng'ane. Koro igo kwan ting'iyo ni en kech mane cha nonyuole kech kama juala koso nonyuol ng'ato kech mane. Koro ne wabedo kod nyasi maber mar kopo manotelne kod kanisa mar Jokopere. Ing'e ka Jokopere bende chano chenro mag kopo yo makare. Kendo ne giwacho ni wachwal mos ahinya ne oganda ahinya to johera ma kaka wanene. Ne wabedo kod thuolo maber bende mar twak gi jopiny ewi gik matimore, golo doke itgi e thuolo mane yudo matin no. King'e ni kuonde ma ji ochokore mag lietego bende diyude thuolo mar ng'iso jopiny ni koro weche mag somo wajibu kama, weche mag arita kwe wajibu kama, lwenje mag siasa ahinya ng'iyo Kasipul ma osebedo kod ng'ur makaka kache ewi tulo moko mamuoche kinde siasa. Koro ne wayudo thuolo maber. Ne wan kod Charles Osako kono, CPA Zaki Masiro, wantie kod Seth Ogelo wuod West Kasipul Mbek, to kod osiepe mamoko bende. Koro bang'e bende wachako wabedo e Kabondo kacha ma Peres owacho na chwal nu mos. Koro apani Kabondo ne wawuotho iye maber. Alworo Kabondo gi Rombo. Moko mose ugone mang'e weno waka gi JB. Erokamano. Sini oyaore. Erokamano ahinya. Mor gi Yesu. Ang'o miwe ng'ani wuondowa? Mama Peres pok nokoga mos kende. Podi higni duto pok nokoga mos kende. Unless nitie gima nyotimore momiyo Mama Peres okom na mos kende. Nyulo se simu. Nyoro chato ne mos kende nyulo se simu. Ng'idho moro ne ng'idho koro ne wawuoyo ne warado. Koso ne inaluo to dala to kinyono gi tie. Dala na chot. Chich koro ne ka. Kikutua gi joka. Chich ni ka. Pok notimore. Erokamano. Koro nyaka nwatime nonro ne to. Ng'anyo chopo gi Kasipul to Kabondo kodhi kusa ng'anyo timore nikech ok aparie. Pok notimore ga. Erokamano. Moso nyikwara Mugajwang' kamoro amora ma gintie okinyi ma kawuono. Kageno ni giru maber kendo Nyasaye ma wuon gik moko duto telonegi kendo yawonegi piny maber kendo medo kudhonegi muya. Erokamano ahinya. Samoro inyalo chako gi maber ni gima rach ni misebedo kiluwo. Ang'e ni nitie mang'eny. Mana kilidha kuom dakika achiel kende. An ting'e ni tinde atemo ng'iyo mana maber. Yes. Nikech kuma piny ochope ni kiketo ni dwa keto pachie marach to bende ok aparia kibro sudo. Tapani maber ni koth chwe
aneno ka kendo awinjo ka ji mang'eny wacho ni gisedok e puothe, joma nyo puro komo sani, joma nokwongo kasore bende wacho ni gikodhni gichiegni chako doyo. So en gima ber kech kama ochopo e ngima ni VOJ pur ber. Pur ber. Pur no gir puodho ok riambi. Nya winjo ka gavana ma Migori wacho ni kata mna weche shagi ka in godumbi moro nya nus gunia ti use. Yes. To romo ni mna chulo sha. Koro ng'isi ni puodho ber. Ka in gi gwendi moko adek, kata thuon dala kikawi wuok idhi godo chiro, tinyalo yude gimoro michulo godo weche mag shagi. So gik mochomo yor koka puodho ber. Erokamano ahinya. James Rabala Kwasi, japuonjo ji e chenro magala moro mar chike ni e kitwa kaka oganda Luo nitie gik moko ma ng'ato nyaka ne bed godo pacho. Kare. Jamni matindo gi madongo kod puodho. Of course tinde ji gedo maonge dero. Kendo machonja ni weche mag piny ganjao mag piny omiyo tinde ji ok godero oko. Ken giri wacho ni gin dech gi en M-Pesa. Erokamano ahinya. Kamano. Nyakwara mogi wachake achaka, ka wachako en mana puoj gi pak ne Cleophas Oluoch magikone koro nyo bedo kod nyasi mar arus gi osiep chunye karo gi kod mokalo chien ne. Wakwa mana Nyasaye mondo ber kodgi omed ritogi ka koro to gichako wuoth manyien kendo bang' keto weche te kokalo kuom lwet Jehova Nyasaye. Mano mwachako go kachiel kod Nyarawila bende ang'e ni nyoro nyen birthday mare. Okwere mana maber ahinya mar odiochieng' nyuol mare. Kamano. Erokamano. Nyakwara Mgajwang' anto en mana lit gi kuyo mar wito jaduong' Washington Ochieng' Oguya mane obedo jatendwa gi Alan Obiero gi Jael Lieta gi Ochieng' Emmanuel e od fwambo ma Kisumu mar Nam Lolwe Kisumu. Wariwore kod anyuola wede kod osiepe kuom wito Mr. Washington Ochieng' Oguya. Nyasaye oket chunye kamokwe Nyakwara Mgajwang'. Mos ahinya ne jonam Lolwe. Ng'eni e fwambo ka wawacho ga ni ok di bedie ni kamoro achiel. Yes. En wuoth mosiko. Wuoth mosiko. To Nam Lolwe kanyo bende jowa mang'eny nitiere mosiepewa. Wamedo gonegi mos ahinya makende e seche makoro gine chenro mar neno ni gikoyo jatendgi e yo maber. En mos marwa makende ne ji duto matiyo Nam Lolwe. Kamano. Erokamano ahinya. Kao kamano Nyakwara Mgajwang', weche thoth ka to sang'e ni oromo chuth ber gi risit mabende biro miyo wakol mokumo weche manitiere. Siasa mar piny Kenya chal ka gima koro kao kore. Motelo ne mano duond bura mar ODM yande obedo kod welo mare mar yiero jochung' madhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM e yiero ma Kasipul kachiel kod yiero ma Ugunja. Kata kamano ma Kasipul weche maka kod kacha gi weche mag chich nyocha chako bedie kendo ka Boyd Were mano bedo jaloch gi ombulu maromo 18,100 ka jal mane luwe ne oyudo ombulu 3,000 ni utono gada. Magite nitie kod penjo mabende kawuono wabro penjo kendo ng'iyane ni to wayiengo gi ratil mane. Dala mar Ugunja jal mabende weche ne kuodho ni siro kod jatend migawo mochung' weche mag teko Opiyo Wandayi mabende otiyo kaka achiel kuom jodito e agulu mar CDF. Moses Odhiambo nyocha obedo, Moses Omondi nyocha obedo jaloch e welo mar ODM mabende chich bende nyocha nitiere ni ODM bende nigi ikruok makare mar bago yiero mar kor gwenge. Jomadongo gini ne neno ka gima en rapim higni 20 ma duond bura mar ODM osebedo kanie e pacho ka. To magi te ni itiyogo kaka rapim ni to bende chandruok ma osebedo komako ODM kinde ka kinde mar nomination ni chal ka gima nochako neno kendo ken mano machiegni koru Kasipul kanyo. Wachakodi. Ng'e ng'ato ODM pok owuok oko mowacho ne gibedo gi chandruok. E wang' jopiny walos kanyo e wang' jopiny kineno jopiny manyo endoso to kaute mag fwambo osemenyo kaka weche mag nomination nyo bedo Kasipul. Ng'eni weche mag welo mag duond buche koro ka chuo ranyisi mar ODM gin Kenya ka apani pod pok wago okang' ahinya manyime to apani Kenya medo dhach kor ka weche mag welo nikech otiko ranyisi otiko mar ODM en otiko manigi mbi ma thothne iyudo kithoro lare ahinya kendo ikawe gi pek malich ahinya nikech ing'iyo ni kuonde ma ODM nie gi mbi kiseyudo otiko mar ODM no to thothne ikawe ni
samoro in koro ichiegni mana kod kom telo no. Koro aparo ni liet manitiere mokwako otiko mar ODM no kete obedo gimoro ma kaponi ng'ama chielo osekawe to ng'ama chielo nyaka tiwinye nitiere kod ng'ur. To bak mana ni mano bende wiwa ok nyal wil ni pod nitiere ng'ikruok mabedo korka chenro mitayo godo welo. Ang'eni duond bura nitiere kod chenro mage, kaka ODM nigi chenro mage ni inyalo tim welo yo mane. Inyalo mi ng'ato tiko manyalo odia machiel kachiel, koso inyalo ter ji ombulu ma igoye kod otas ma ji luto to wuokie ni. Kinde moko bende anene gitiyo kod masinde mane ikete lwedo ma kinde mane ji ywak ni yawa rayaw kata ofungu miluongo ni password ne ogwenyore matin. Koro mago gin yore mathoth mitiyo godo. Kinde moko bende waseneno kata chien kacha ka itiyo kod yore mag jochung' bedo piny to winjore to bolo ng'at achiel. Nikech chike mag party nitiere yore ma party odiero ma ginyalo timo godo nomination, ma ginyalo timo godo yiero, ma ginyalo timo godo welo mag-gi. Ting'eni welo kata yiero en gima nengo ne tek ahinya. Tapano tamo duond buche mathoth ma samoro ODM ni en achiel kuom duond buche ma osebedo ka temo thutho ni kode higni mathoth, kendo nyaka sani pod gintie. Nengo mar baga welo no osebedo mapek ahinya ne duond buche. Koro kichako gi arita kwe minyalo keti mar mondo mi orite chenro mar ombulu no timre maonge koko manyalo wuokie, nikech ma siasa. Tiwacho ni siasa en tugo ma kite rach, tugo molil, tugo monjaore. Koro ng'eyo ni ka entie kamano to nyaka to arita bedie motegno mar mondo mi ne ni joma modhi e welo ka gin jogo ombulu orit ngimagi, orit gima ng'ama nyalo monjo gi onge kod chenro ma kamago. Ing'i arita mar jogo matayo chenro mag welo go, ing'i arita mar jogo mabiro bedo ka koro lando duoko, ing'i arita mar jochung' ma bende ngima gini kama rach e kinde no nikech larruok mar siasa. Samoro jomoko ma bende obalo kodi nyalo kata mana monji, nyalo timo ne chela adek nikech en piem mar siasa ba seche moko dhi machop kama koro samoro ji himore koda ka ngima gi kindgi giwegi. Koro aparo ni wawach ni mokwongo en ni ODM osego okang'. Kata bed ni pek baka mago nitie to gin giseniano ni thuolo ka thuolo nyaka giyude yo ma giwalo gitimo godo welo maggi. Ma wachwa bed gi jochung'. Mano wach machielo. Aduoge wach mar welo manotimore ni. Welo manotimore ni mokwongo e siasa ODM nogo kwande mariek, kwande mane odonjo. Mokwongo tarik mane gipango magitime welo maggi. Gineno ni gipango tarik mar welo margi e seche makoro ka bang' welo no to thuolo midhi wuok midhi manyo godo chung' maonge otiko kata independent koro koro ne gigo siasa margi. Nikech nolor chiwo oboke mag jo independent tarik 17. Yes. To ODM obago welo ma Kasipul tarik 23 kosa 4. Kasipul tarik 24. Koro nyisi ni ne giseloro kore ng'ama chielo mane ringo mondo dhi bang' kosetiek welo ni. Koro mano ne gigo siasa. Koro mano to siasa. Onge makosa kanyo. Kiduogi ng'iye ne gichano ni kech liet nosebedo chien ka bang' tho mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Mar ni jomoko ne neno ni kik siem achiel kachiel kata chiwo tiko manyalo odia ne wuode Charles Ong'ondo Were ma en Boyd Were mondo dhi ochung' olar kom mar Kasipul kani wacho ni okaw thuolo mar tieko kama wuon gi ne owe godo. To no ter ji e ombulu. Wanyalo wacho ni mano ODM notimo kare kech ne nitie jochung' mane laro bende otiko no nok nyalo ornegi oko. Wantiere kacha kod Okindo Majiwa, wantie kod Jojo Tieno, wantie kacha kod Newton Ogada. E kinde jochung' mamoko bende ne ncha ne gombo komno, moko ncha ne oseringo odhi chung' maonge duond bura. Koro mano bende ne en gima ne nyalo wacho ni ne en puoch gi pak ni no chiw thuolo ni mondo mi time welo ji odhi e pap, ji othegre. Kiwuok kanyo to wang'iyo ni thuolo ncha ne ochiw kech ncha ne onjo kinde campaign manitene joge timo campaign mar sero jokanyo mag ODM ma Kasipul mondo mi giyude e ombulu manyalo tayogi, manyalo golo gi oko e welo no.
nicha winjo ka koko nicha ne onge campaign cha koro kanyo nicha ne jochung bende otimo korka korgi kendo gitimo maber koro wantiere chendo mag welo nicha waneno ka welo seche mag okinyi welo nochakore maber itero masinde moko kata bende jochung moko ne ywak ni gik moko deko waneno ka gichopo to mak mana ni thuolo mar seche mag odiochieng' kanyo to waneno koro chochni chako bedo maka gi kacha ng'wech chako ringore maka gi kacha kite moko bare maka gi kacha naneno ka report mokwongo mane donjo ni ogo nyamburko mag achiel kuom jochung' bang'e kendo chako go nyamburko mag jochung' machielo ko ng'eni magi gin gik matimore mag siasa ma samoro ng'ato nyalo kana mana go nyamburko mare en owuon ng'ato nyalo go nyamburko mar wadgi ng'ato nyalo kata gore en owuon siasa gi weche mathoth ni aparo gima Sonko ndalo moko nowacho kaka ne gipange Nairobi ka koro weche ne thoth ahinya to king'iyo kaka Kasipul chalo to aparo ni ng'ur manitiere go gimbe gin mana kod haki mar ng'ur to ageno ni ODM oketo okenge moktegno ma samoro joma nigi ng'ur nyalo biro chwalie ng'eni nitiere ga okenge mag keto put miluongo ni tribunal ma koro winjo ni ng'ane ne owinjore bed ni goni ombulu 10 to goni ombulu achiel nikech moko nitie mano mai kata ng'ane no monji kendo moketh montami kata tam johera magi mondo mi kik goni ombulu nikech penjo benche nitiere ni kwan ombulu manoncha nogo Kasipul ka be gine kwan ombulu hie nikech jomoko ne penjo ni yawa to kare ji moriedo ere to jomogo en kanye to skunde moko be jomoko wacho ni wan wachopo to nok wanya gocho nikech ne nitiere koko maka gi kacha koro nitie penjo mathoth ahinya ma pod ne wuok e chendo mag welo go to koro magi bende gin puonj man to mbele ka ji to ji dhi nade koro ang'eni pod en twak ma pod wadhi nyime kod gedo nikech ang'eni kata mana coordinator mane tayo yiero go mano meeting gi party mar ODM nyaka chiw report mar kaka welo no notimore to gimachielo manitiere ka ni sani wantiere kinde ma mbui bende nigi weche mathoth ahinya kendo mbui en achiel kuom thuolo ma itiyo godo e yore mag wacho ni propaganda mar siasa naneno ka gino noti ahinya e siasa mane dhi nyime Ugunja taneno koti ahinya siasa mane dhi nyime Kasipul ma ng'ato wuok to ndiko gimoro ni kacha ni yawa an to segoya masetho to en mondiko jomoko be wuok mana oko ni joko goye motho koro apani nitiere weche mathoth ahinya ma nyaka duond buchegi chak ikore nikech sani be dhano wigi ni oko pachgi ni oko itgi ni oko ma kaponi dwa timo gimoro mar rocho ratiro mar ng'ama chielo to sani wantiere kod mbui ma koro weche kere mapiyo ahinya koro aparo ni duond bura mar ODM nitiere kod ting' ahinya to kaluwore kod ng'ur ma bende ne wuok bang' welo makamagi ni samoro nitiere kaka notam jomoko ok nyago ombulu samoro nokel koko maka gi kacha koro en ting' ma bende pod gintiere godo kech pod wadong' gi wich liech ma koro biro nyime kata bang' welo ma koro timore ni pod wantiere kod yiero ma koro biro ng'ama omiyo tiko kata ng'ama oyudo tiko bang' welo manotim ni bende entiere kod oteku mar biro piem nyaka ombulu maduong' mabiro to ombulu maduong' mabiro nie bende duond burano nyalo biro chung' e tok jogi ma gitim siasa gi campaign motegno minyalo mana dhi go ombulu ma ok omedi 1 2 3 biro kamano Senior bende duond buche mag siasa Kenya ka oseng'iso nyalo matimo nomination mowinjore ka wang'iyo kaka ODM nyotimo margi Kasipul gi dala mar Ugunja ka ABC mathecha koro duond od bura ditim welo gigolo thoche gi kanyo matimo onge party mora mora thurwa ka matimo nomination onge matimore gi korwa luongo nang'o Senior koso gina nying mar batiso ni nomination to nomination onge kaka iwache no ineno jakagana dhano ma Nyasaye osenyuola achiel kuom osechwe achiel kuom gigo manyako time piny ka en miriambo nyako wuondore e kibro nene no chalo ng'ato onge welo manyotim Kasipul to onge welo manyotim Ugunja en Ugenya Ugunja nikech kidwa timo welo maber to konindo ni kiny ji dhi e welo no to ji duto madhi betie chenro no oseng'eyo kaka koro Kasipul bwana ndalo chande nigo kura kanyo kose nisego kura mna ka bondo kende anagocho send you yes
Awache ni koro primary school ma Agoro Sare kacha. Kapo ni go kura Agoro Sare. Tidhi e welo. To dhiambo makinyi na idhi e welo. Nyaka bedie ni seng'eyo ni nyingi nitie register midhi timo ang'o. Ineno ga ka IBC ndanyo korot. Ting'eni anto kiny tagoe sikundni tagoe stream mane. Yes. Mano mokwongo. Mar ariyo nyaka benin kaka jago kura iseng'eye ni to returning officer kata presiding officer mar kuma goe kura ni en ng'a. To clerks madhi konyowa go ombulu ni gin jomage. Ineno. Mane kadi wache ni yiero ni gi ratiro moro mochan maber. To in ma mokinyi saa 4 oseromo to ukia kata ni clerks gin jomage. Ukia ni presiding officers gin jomage. Podi ikia ipango laini tikia kata nyingi nitiere register kata timo ang'o. Okay. Nigo kinye ka jikore kadwa go mbaka ni to atigi mara IBC koso machama. Koso ng'ata manigi kipande. Emomiyo kidwa keto gik manyotimore juma mokalo ni nominations gi. Kidwa audit gi mondo ipenjrie ni nominations be nyotimore tiyudo ka onge gima nyotimore. Nikech ibro yudo ng'ato Ugunja makoni ni bai saa 4 gokinyi en nyokia ka nyinge ni e list kata nyinge nitiere. En nyokia ni tiyo gi list mar IBC kata mar chama miluongo ni ODM manyetimo nomination. Ibro yudo ng'ato Kasipul makoni gin ne gi kia kata ni clerks gin jomage. Ineno. Nye gi kia ni tiyo gi manual migwethoni koso biometrics mandalo moko password nokelo wach ndhiwa. Ineno. So kidwa audit gigi tiyudo ka onge nominations manyotimo ang'o? Manyotimore. Nikech standard mar nominations maka nyok nominations. Uluongo gi maber ni welo koso gwelo. Apa ni gwelo maka nye gwelo. Ok nyen kata welo. Kata welo. Nikech adirama kende en ni party mar ODM nyone gi jok manye gisediero. Manye dhitimo ang'o? Idhi mi. To mae gimomiyo awacho ni gin jok manye gisedier. Dibedi mana chich ne jomoko nitie kaka ne chiegni gi jodito mag party kuom ranyisi Kasipul ok en gima opandore, en gima oyangore ni jakom mar party nitie kaka ne osebedo ka ochung' kod jachung' achiel. Kata mana Ugunja jal miwacho ni ne tiyo machiegni nyaka kod CS Wandayi. Ok ni ne chal ka gima ne owacho ni mage jok manyaka mi. En gima noseng'ad buche motieki. Chon malich ka buch guok. Nikech onge kaka wanga kanuse wacho ni kijana ni ema nyaka wami otiko. To en jakom mar party. National chairperson. Onge bwana kata koth chwe mnandala dino mbulu no chor gang'o. Onge kaka kijana chanye idhi tuon otiko mar ang'o? Mar party mar ODM. Onge. Katutim mnang'o? Onge. To kata mna Ugunja. Onge kaka bwana miwacho ni constituency manager, en constituency CDF manager. CDF manager. Gima en no. Wandayi kano wuok to wacho ni ene manyako kao. Bwana onge gima nye dhi tamo. Wandayi yudo kaka ene modwaro Ugunja. Nikech gine weg party. Jokwele town ne. Gine weg party. Ineno. Emomiyo adiera makende en ni macha ni temo mana kone jopiny ni watemo to mae ng'ama wayiero. Ok ni ne wadhi e welo maratiro mamage jok mwatimo ang'o? Wayiero. Nikech kwedo kete mawuyanga to mutni manye wawinjo ka jomoko wacho ni wadhi ombulu to pod wakia kata ni presiding officer en ng'a. Wakia kata ni clerks gin jomage. Ineno.
ng'ato chung' gi list mag jok madhi timo yiero e ang'oa e Patagoge, to jopiny monego yier to kia ni jomage matimo ang'oa madhi tayo ombulu ni. So mage gik manyaka wang'i kwadwa ng'iyo ni to bende mane yiero motimo ang'oa mochomo yo. Mar ariyo, nyi neno kanda moko kawuotho manyaka nyithi sikul goyo ombulu. Nyi neno kanda moko ma ng'ato koni bwana ka okumake video ka wan wapong' apong'a. Ineno. Mano kombulu ma uyanga. En mani tek yango video mar nyithindo chani to den ma kasepuli koso siasa ka bende oting'o geche mang'eny. Kaka ken ne temo kete cha. VOJ. Piny olony. Piny olony. Picha mora mora migoyo. Sani magi aneno ga kawuok ni Jakubuya gi tarik. Mar bwana niluoga ni Dr. Ken Muga kendo emphasize Ken gi double N. No. So picha mogo kanda momaki technology nitie mar ng'eyo ogoye kanye to goye sadi to goye ginga gi kamera machalo na di mago nitie. Ineno. Emomiyo DCI ka gimoro timore to yot mondo manyi ka nitie picha manotimo ang'oa manogo. Hey. So waweuru temo wuondore ni ni siji propaganda. Onge welo manyotim makane god to bende wabedo gi toko ni to kara kwar peres ni de bendi go kura goro sare to wuok no dhi go goro sare to kaka jopiny ohere kaka sikri nye gi chungo mnaliel do jopiny oneno nyakwar peres to dhi ogo mna kura kaka ogoga to go kodgi mbaka bende en gi makosa onge en gi ratiro kaka jachama. En gi ratiro kaka jachama kendo ng'ama gombulu. De wawach ni ng'ato wuok kaka iwuok Kagan. Tidhi e polling station to kin ja ODM, okin agent mar ng'ata to neni kuro. Tichoko jopiny ilosogo. Mano to wawacho ni to VOJ odhi. Mang'oka. Hey. Ineno. Sama in e chairperson mar gik moko ka welogo nyaki dikri. Okay. Okikaw statement mondik kamoro tichuoge nyingi tibedo circulated. Nikech ni no ka gikwanyo Magwanga to gikwanyo bwana moro manowuok namba 2 luong ni ng'a? Newton. Hey. To kiloso gi jopiny to jopiny koni ni ji karibu 3 nye wuotho gi guns chieng' ombulu no. Kech ng'eni banto berwa fwambo ka ni ji gonwa simo to wapenje ni adira mari ni kanye to ng'ato oro ni video, ng'ato oro ni picha tineno. Emomiyo adira makende en ni party mar ODM pok obedo gi gino minyalo wach ni oteku mar timo yiero madundogi. Okay. Kata nominations. Erokamano. Nikech interest mag jogo motelo ang'oa e party. Mano kende. Nye waneno koko kata mano gunja ne waneno koko moko. Magi tingiso nang'o? Eni pokwa lonya ahinya koso dhano tamwang' Nyasaye kaka nitemo wacho. Bwana lonye nitie bwana VOJ. Lonye nitie. Dhane motamo wang' Nyasaye. Onge mosekethore senior. Nitie jochung' moko madhi chung' maonge duond bura moro amora. Nitie jochung' moko mabe dhi chung' duond buche moko kaka Ogunja nitie ja Wiper nitie kanyo gi jomo moko. Ma ngiso nang'o kuom jopiny man gi teko mar biro yiero nikech mar IEBC to en ga mbaka machielo. Bwana japiny emomiyo koni dhano tamo wang' Nyasaye. Japiny bende pod yudo rito direction. Japiny bende pod biro rito mana direction. To tinda winjo ni direction ichiwo chuth ber gi receipt. Tiende nang'o? To kichiwo ne gi direction chuth ber gi receipt. Gidogne mana go kura gi lito dendo mar returning officer. In pok iwinjo ni Kasipul gi Unja koro yawe hotel. Chiemo ka ken, breakfast, chamo lunch ka VOJ, redo gweno makoro onge kane mangi chamo sapaode. To fe Alan obiero midok do. En kinde ma keyo ne jopiny. Ken
Ang'eni wasetuom wach mar Kasipul ninde. Iwacho kanyo ni joma nigi ng'ur nitie kod lai nikech ODM nitie gima giluongo ni ODM Elections and Nomination Rules. Senior ma bende kaka Ken nowacho nitie kod thuolo mar loso tribunal mabiro winjo wachni. Be nitie tiende mondo ng'ato dhi tribunal ka en gi ywak ketho sa gi kinde ketho sa gi kinde koth chwedo gi pur. Okay. Ing'eyo ni nyaka seche ma gichako welo cha to putno nitie. Yes. En gima nyaka achiel kuom dwaro mantie nyaka bedi. To ang'eni miyo ga ndalo moko ma diro maberio kama mar mondo gichwal ng'ur mag-gi. To waseneno kata mana kinde mokalo anyalo paro kana mana kinde manya paro kane ywaruok mane nitie game wache otiko mar game mano yware ahinya pudno mane Alicia Odhiambo bang' kane osetiek welo. To waseneno kinde mokalo ka moko nitie ma itialo ka gime winyo to moko thothgi ok thorga chopo kare ne joma dwaro mondo mi winji wakgi. Koro aparo mago to gin achiel kuom mise manitie ma duond buro keto to pod ok gitie ahinya motegno. To mana kiwinjo ne Jay ne wache ni lony to nitie to jotugo mantiere e sekta mar tugo mar siasa ni gin bende gin gidwaro mag-gi mahie. Ikone ma kori timo na garende. Koso lak chogo. Ing'eni apenjo ga gimomiyo oluongo siasa ni tugo mararacha, tugo marach, tugo mogak, tugo molil, tugo mochido. Dho ngere wacho ni dirty game. To wageno mar yudo jotelo maler mondo rit mwandu mondo tawa kowuok e tugo mochido, tugo molil, tugo mogak. Koro aparo ni nikech siasa ne wasemiyo nying marach, koro mana rach gego ema koro nyaka jopiny yie mar mondo mi giyud rach mobiro no. Ombulu dhi biro maduong' ma koro mar tarik 27 dwe mar 11 ma higa ni en ombulu ma samoro ji nyalo wacho ni no welo machano ok otimore maber. Jachung' mara mano winjore bed ni iwalo gi ODM kaluwore kod dwaro mara no ok owal gi ODM kata no ok owal gi UDA kata no ok owal gi Wiper. Koro wadhi wagone jachung' mara ni kaponi wadhi wagone jachung' machielo ma ng'ata ni odhi osiro. Koro mago bende bedoga. To thothne king'iyo kaluo kuchocho chuth ber gi risit minyo ka Jay wacho cha. Emo mino koro jilaro go otiko ni. Kise yure kolo tuak mari yie loch. Kende. Koro in gimi dong en yudo ka piny thothne odong mani koro ng'ane obiro wach ni materi kacha yano wang'e in makoro ateri. To moyudo moseyudo ka kiny chopo kombolo osechopo kama kogo wang'e otas cha. To rangi moneno cha mong'iyo go ma en koro gocha. Aparo ni kanye momiyo jilaro ga otiko ni. Jilaro go otiko ni ahinya. To mana ka wamedo lony, wamedo golo dok e it jopiny bende medo ng'eyo matut ewi demokrasia. Aparo ni en kinde maber ma nyaka to jopiny bende tang' ni ok ochuno ni nyaka ibed mana gotiko mar ODM kende eka mondo milar ko mar siasa. To kochuno mani nyaka bed ng'ato bed mana gotiko mar ODM eka mondo mi igone ombulu kaka jatelo. Nikech Kisumu East nitie ranyisi makende. Gavana mokwongo ma Migori County e bwo katiba ni en ranyisi makende. Kidhi kata mana Ugenya en ranyisi makende. Nitiere ranyisi mang'eny di monyalo tiyo kata mana Kasipul kanyo nitie ward mane jachung' nolaro kod otiko ma ne ok oyiengore gi duond bura moro amora kana ne ok kwanda bwo mesa gi wi mesa ne gore. Koro aparo ni mondo mi wamed konyo kata duond buchegi mondo mi obed motegno kata mana chendo magi mag welo, chendo magi mag telo, to wanyalo bedo kod kit demokrasia moro ma japiny nyalo go ombulu makata dibed ni no hero duond bura mar Wiper. To koro ng'ama ni e Wiper cha oneno ka ok nyal mi agenda motegno manyalo kelo ne dongruok, to wacho ni koro we agoch ne ja MDG kata we agoch ne ja ODM kata we agoch ne ng'ama ochung' maonge duond bura. Koro demokrasia no ka jopiny bende medo kete chunygi ma koro wawuok e kanyakla moro mar nikech osedhirni to nyaka koro tim mana kamano. Erokamano. Gimori penjo Akwar Pereska. Yes. Tadwa duoki
to kendo adwa wacho gimoro ma utemo kelo. Yes. Mar nyayo demokrasia. Iye wawacho ni donge nitie aput moro ma ka in gi ywak titere Yes. e ODM ka. VOJ. Gracia Gardens ka. Ji adi miseradogo ka koro dwa daere dho Gracia Gardens ka. Mang'eny kabisa. Girol tulip. Makipenja ni to jatenda to en ang'o? Ang'o miywago? Imiya paro welo mar game gi Bondo 2022. Dhano ywak miyudo ng'ama duong' ka fiko ume ka nikech ang'o? Nikech jochumbu mag party ukone no bi e tribunal idhi los wachne. Mogolo gimogolo. En chiro. Senyodhi. Donge waneno gi gaka. Adi mwabiro hoyo alfajiri ka. Mang'eny. Adi maluongo press conference makwai ni ayie biro wacho gimotimna e studio. Miamna sa. Donge VOJ. Koro macho be tribunal madi wach ni ng'ato di dhiye. Donge wan gi example ka Turi. Maji obiro. To en gi evidence ne. Tiyudo ka ng'ato manyo kelo tulo malich mogik chate makoro pati wacho ni oyo ng'ane makoro watimang'o. Samoro bendi keto unu bed piny uwinjuru. Mago tang'. Tugo. Emomiyo onge party mora mora Kenya ka manigo teku mar timo nominations miluongo ni free and fair. Iro kamano. Mar ariyo, Nyakwar Press wacho ni mondo wakonyu party gi nyayo demokrasia nitie achiel ariyo monego wapuonjgi. Chiegni gi Kasipul. Yes. Bendi chiegni kode. Adwa luongo nying jok manye nitiere list adek. To ka luongo tugo mbaka gi joma ni dala. Wachna ni to ideology mane momiyo ne ginie debe. Kuora. Okindo majiwa. Ne chung' nang'o. Kisego mbaka gi jodala. Akia. Newton Ogada. Akia. Boyd Were. Okang'eyo. Adonge nyo wach ni ywe godo pi wang'e. Mano Aya, in Boyd Were nye chung' nang'o. Tiko keyo mar baba. Aya, Newton Ogada. Okang'eyo. Nikech osetemo higni mang'eny koro. Yes. Manye nafas mare. Yes. To Okindo Majiwa. Okindo Majiwa be ne neno ni mae sane ajombuta to ne mbuta dala kadala. En be no gombo loko Kasipul. Nyisi ni jok mane chung' gi te. Onge moro mane chung' ni nitiere gino mosingore ni kochope od bura. Nikech tije od bura gin adek. Loso chike. Mar ariyo. Ng'iyo kaka sirikal ma malo tiyo. Mar adek. Chung'e lojo Kasipul moyiere. Bas. Dhiro wechegi. Gima jay wacho no, Otieno ne obedo gi jochung' moko ma Ugunja. Yes. To na fwenyo ni nochuno ma ang'iso bati ni tema ne ng'iso gi wach ting' magi dhi timo ka jod bura nikech iwinjo ka moko dhi machak wach nyaka ting' ma mar governor. Odwa loso ndara. Odwa loso ndara. Odwa gero hospital. Koro aparo ni kata jochung' giwegi ok ong'eyo gima gichung' ne. Ok ong'eyo. Dibende gisego timo nondo ging'eyo gima japiny dwaro winjo. Nikech jasiasa biro ng'isi gima mit ni winjo kaka jago kura. O gima en. To donge mane momiya koni wuondruok kit dhano. Reduru 1000 ji ariyo. Moko nowacho ni osach gi koro bidonje fukgi. Majan ji nyaka cha madhe. Penja ng'ato ni miya chike adek makawa yieri tidhi loko e od bura. Onge mabro wacho ni. Okay. To kata mana mani od bura sani. Kipenjo ni nyisa ni chike adi mise gole pachi nyaka ne yieri chamo muma tarik 29 ochiko dwe mar 8 higa mar 2022.
Onge. Wanchien. Onge. Nyakwara Mogi. Otiko mar party. Imanyo ka joma manyo gol da bimbo. Kiseyude. To ngimani olokore. Erokamano. Manyo tiko mar ODM chalo manyo mula abimbo kata makalda Migori Nyatike. Nyakwara Mogi Senior J Bonyo eno wacho ni adieri mare chuopo ka kuoth alaktar e bungu ka joma odhi kwath moko wuotho ka kala. Nyakwara Mogi mopogore kod mano jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta chal kagima ochako tugo pi siasa bang' dok e paw siasa kendo yande gibedo kod bura maduong' mar wajumbe mwaluongo ni NDC. Jatend piny Kenya machon bende nyocha osiemo oganda jo Kenya na kwero dong' uneno ka tend William Ruto koro chako bedo gi bagni. Winjane kaka jatend piny Kenya machon ne oloso ka osiemo sirikal masani. Winjane na Nyakwara Mogi. Winjane kaka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nyocha oloso gi wajumbe mar duond bura mar Jubilee. Duond bura mabende igeno ni jatend migawo machon mar Interior biro tiyogo e dwaro mare mar laro kom tend piny Kenya e yiero mar 2027. Winjane kaka jatend piny machon ne oloso juma mokalo. We wait for these experiments to work. Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. It is my hope today that as some of us give way, that those same young ones, with the same energy, conviction, and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them. Katiba yetu inasema wewe party leader is also the president of the Republic of Kenya. Na party leader wetu hawezi kuwa president kwa sababu katiba imekataza, sio? We worked as a party to bring greater cohesion in our social construct, to reduce ethnic tensions and address both social and regional equalities. This noble effort, unfortunately, was used against us in the last campaigns, it being called an attempt to erode democracy. I wonder what they call theirs today. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. This machine that we built, however, was not to be used and designed to face its own citizens, and it is not supposed to have been a source of fear and conflict with our citizens. Ilikuwa ya kulinda wananchi, sio kuumiza wananchi. This machine that Mano jatend piny mar ang'wen e sigand piny Kenya mano Uhuru Kenyatta kaloso Senior Jubilee Party oroch kendo oywak ni okenge mag dongruok mane waketo, mise mane waketo e bwo tende sani orochi gi sirikal masani. Mano pache. Nyaka wach ni mano pach Uhuru Kenyatta. Nikech en gi ratiro mar loso e siasa ka nitiere kidienje ariyo. Nitiere kidienje mokwongo manie sirikal to gi kidienje mar ariyo mapingo sirikal. Koro Jubilee nie kidienje mapingo ang'o? Sirikal. Ok di gene ni dwa winjo ni Jubilee biro pako gima sirikal manitiere timo ang'o? Timo. So mano tijgi mar pingo nikech Jubilee ne ni Azimio. Azimio e kwetho matimo ang'o? Mapingo.
Koro gimoro amora ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta wacho en kare mar wacho. Okay. Bintie dieri moro ma owache wechege go. Ing'eni gima nyaka wakendo wapenjere ni to nyoloso gi jomage. Gi Jubilee Party delegates mage. Ing'eni ginya winjo twak ne to nitiere kuonde moko ma bende nyobole e dhog gi ma Kikuyu. Kora kia ni Jubilee Party ni joma nyochoki nye gin jogo kendgi ema nyoloso godo koso enang'o. Achiel kuom weche mowacho kanyo ni gimiluongo ni national cohesion, achiel mar oganda mane gi kedo matek mar kelo. Jomoko notiyo go yor campaign mar loko gik moko ataro. To nyase achiel logo no nitie weche moko mane owacho gi dhogi mag Kikuyu bende. Emomiyo apenjora ni to bende nye en National Delegates Congress koso nyo en mar jo Mount Kenya. Nikech Kanyakwar Peres nye ni ayie kanyo to kori chomo gi atherere bende dong'e. Bende do winji gi mowacho. Mar ariyo, owacho ni na kwero uni William Ruto rach. Sani koru neno gi wang'u. VOJ ok di wach ne ng'ama ni asego ni William Ruto rach. Obro kweri e wang'i. Mokoni ni to ndechni matinde guogie maninde gotieno nikech onge mitokni maringe i asego kaegi. Ng'amo geronwa. Paya masani go e picha ma picha lichie Jumapil un gi ken kende mudagi dhi go picha paya. Kuom jokoma Homa Bay. Ng'amo geronegi. Ineno. In waringo kodi Mufangano. Yes. Gi mitoka. Yes. Endara miloso. Yes. Di wachne joka jaduong' ni William Ruto rach. To gineno ka ndara nitiere mapok gineno higni mang'eny. To kata mna kibiro Siaya. Stadium makoro iloso mimedo losi. Hospital referral makoro iloso manyien. To usenge migero no apaya. Dhogo e bridge mosemoko higi duto makata ndalo handshake ni dhego e bridge ne nitie wach sani koro dhi ka gima rum. Bedi wach ne ng'ama wuok dhogo e kanyo ni William Ruto rach. Jomage musieko ni William Ruto rach. Gin jomage. Jo Kenya madiere ahinya. Emomiyo Uhuru Kenyatta nigi ratiro mar loso gi jothurgi. Ema nyoloso godo e gik mang'eny miwachogi. Ineno. An kipenja gi mbekni masegoyo guganda luo mang'eny. To ipenjo gi ni to ndalo mane handshake nitie ang'o manu wayudie kaka oganda madikwana. To gi sandi ma broad based nitie ang'o mwaseyude kaka oganda. Nikech VOJ wawacho ga ni siasa tiende en ang'o. Pogo mwandu mag piny. To ka ndalo handshake no kwanene pok mar mwandu ni kobiro kaluo apart from na matin. Gima pani wanya wache kende en mna Port ma Kisumu. Mano kende mwanya wacho ni Port ma Kisumu no kongi moketie jolweny masani kita feri moro bende gero kanyo mabro timang'o mabro tie nam Lolwe. To nitie mang'eny mano kwaneno. To sani ng'ata ma piny luo bro wacho ni nitiere gigo mang'eny magiseneno ka gitimang'o katimore. Sini make mana kanyo nikech saa deko seromo. Ageno ni waduogo kendo tok weche manyien ma saa deko kinyi makone Ramogi FM. An ka ongero madhiye. Nyakura Ramogi Ajwang' waka oywe matin kende nono in binyalo pimo ni to jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta loso kawacho ni nasiemu jo Kenya to ne okuchiko itu. Koro ne uru kaka sirikal masani koro bagni gi tich ne jopiny. In kaka jago kura iparo nade weche manyocha wachi kod jatend piny machon migosi Uhuru Kenyatta. Kete manaka ma en kaka wanene waka oywe matin med mana kete ka oro. Ote mari bende wabro somogi mana bang' dakika manok kende. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious.
And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata jotole namba mar 0711 030 000. With the Direct Line assurance, every day is sure. Pare Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano a piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno, mana Ramogi TV.
Mana kamano nyakwara Mgajwang machiegni kendo ma en thuolo mar somo ote mag jopiny gimbe gipimono kaka gineno weche ma bende wasebedo kwatemo mulo nyaka ne wachak chenro ma kaka wanene ka okinyi mano ma kawuono ka. Maka jomadiri makende en ni gima notimore cha ne ok wanyal luongo ni en welo mar ODM. Gicha nopong' kod mibadhi ma pok odwaro ne. Okay. Uhuru is now like a toothless dog. He now is now harmless. These are things he would have done when he had the instruments of power, but instead he slept on his ears. Okay. Moroka indi wacho ni Uhuru wekwalo no wuondo jakom wewa mos koduto josi ojeo urkanyaluko bila umabei wacho kamano. Machelo ka indi Moroka indi wacho ni makajo oyawre. Wan kaka notim welo ka kwa morgo kabisa. Mae momiyo wan kaka jo Ugenya nene waweyo weche mag chama wantine warango ja maendeleo mundi loketo kawuoko Ugenya nene kamano. Umabi uja kom kawuok Nyatike sub county gima ng'eyo Kasipul gima ng'eyo ni ODM party wachne no se rumo. Boyd Were Aroko gi jochung' mamoko biro piem kodgi kaka jaji dwaro. Okay. Ramogi oyawre. Ayie kod gima Senior J Bonyo wacho kanyo maka juma. Gicha joka ne odier chon kendo macha was just a formality. To penjna jo ma ingo studio kanyo ni to pesa moro ma jochung' tweyo gacha iduoko negi ga koso. Okay. Onyango Chumbulu kawuok Homa Bay town wacho ni maka juma anaja Kasipul kendo kamor kaka weche notimore gweng'wa koni. Onge tiende timo nomination to party nitiere kod their preferred candidates. There is no way ma chairperson national ngama odwaro inyalo we oko e party formation mora mora. Okay. Duncan Omondi ka wuok Kiambu an kaka ne Victor William Ruto tiyo omiyo Uhuru Kenyatta owese nikech ne nitie telo for 10 years to wan kaka joluo notimo nwang'o monyalo parego. Owe William Ruto Timos donge nen gi nyalo mar miyo jakom telo to notame. Moroka indi wacho ni manumu wuondo motuo. Uhuru dakwe wach mar ICTCS Minister mar Agriculture kod mar Trade. Okay. Uhuru Kenyatta ndalo no serumo. Ruto sekaw mana higni 3 en okaw higni 10. So it's very unfair to judge William Ruto under 3 years only. Not unless embe wanyalo paneni kit hola mane okaw mar SGR 385 billion Mauro Murito counties mekwa in one financial year obedo committed SGR kende radio to nowhere mane jofwambo nondiko ndalo moko moba wach ne jofwambo gi keyo weche mag yala owe kama chalo nade weche mag dongruok mane thothne ne dhi mana Kiambu gi gwenge mamoko mawire masa mar piny Kenya kata mana jotend migepe jo piny luo ne wan mana gi magoa kanyakla kod Omamo kende. To PSS ne nongelo no mana PSS ariyo. Sani chal kagima piny luo okeyo maber e bwo sirikal masani. Okay. Maka joma ODM to ok nyal timo ga nomination. Maka gina formalities manitiere. Jowa owe ODM wabro puonjo gi lesson kaka jo Ugunja ka tarik 27 ma IEBC kende mabro telo ne nyasi makamano. To penyina jomadongo ni to pesa ma jochung' tweyo iduoko negi koso. Okay. Jatelo ma chono onge gima ne otimo ne onage. Jatelo ma sani to oparo nage. Koro nyiego margi ji ong'eyo. Okocho ni oganda ma wuke Masai manyaka tel ne piny Kenya ka. Mane nyiego mako jogi. Ni mbadi NCS mar pesa. Okay. Ero kamano Ken. Wach mar ODM ni aneno ka ji ongeke kama tin. Jomoko wacho ni my kit party mar ODM onge gima nyien ma wayalo kaka wuono. Kinde moko nawinjo ng'ato wacho ni ng'ama ok mor gi ODM to los chama mare. Chembe be ng'eny. To mana kana sewacho kucho ni en ting' manie lwet japiny gi jakanyo. Nikech duond bura bing'ene ok nyal chung' ka onge jokanyo mage. Duond bura bok nyal chung' ka ok osir mar japiny. To mondo mi samoro ODM chop kama ochope nikech imiye sir gi jopiny mathoth
kendo imiye sir gi jokanyo mathoth. To jogo osebedo mana ka nie iye ka weche gi timore gin mana tie. Samoro bende inyalo wacho ni hera ma gintiere kaluwore kod samoro agenda ma gineno ka ODM temo dhiro. To gima duong' ni demokrasia ochiwo thuolo ne japiny mar mondo mi en bende ong'e ni to ang'o ma ok rachne. Achiel kuom yore mag chwalo ng'ur mare en kokalo kuom kada mana tiyo kod ute mag fwambo makoro wantie go gi mar mondo mi giwach ni ok omor kod gima kama. Koro jagono bende ni mana kare mar mondo mi chwal ng'ur mare kowinjo ka duond bura mohero ma en jakanyo mare ok more. Ang'eyo ni kinde moko anyalo paro kada ma yiero mokalo kane ochiwo tiko ne moko kuom jochung' machiel kachiel nochuno duond bura mar ODM mondo mi oduok ne ji mamoko omenda mane gitweyo. Nitie joma nogolo koko, anyalo paro ka Dr. Komolo gini nochwalo barua mar mondo mi duok ne gi omenda mane gichulo mane gitweyo kaka mar yango chung' margi mar laro tiko. Koro duoko no tang'eyo ni ok en gimoro ma miwacho ni winjore bed ni nyaka duoki. Apani mane kaka chik gicha wacho. To ing'eni ka noseng'iso ni utwe pesa mar mondo mi odhi e yiero mar ombulu to odhi okawo tiko mi ng'at achiel to we wuoko to apani mane makoro ng'ato wacho ni yakare ne ong'iso ni watwe pesa nang'o ka nosebedo ng'at achiel mudwa ni odhi osiem. To kanya mapani no ODM yiero mokalo magana 22 ne giduoko ne mokuom jochung' omenda mane gitweyo. Kech samoro iwacho ni kaponi ne jochung' go ne gin ji apar to giwinjore gin mar mondo mi giyier ng'at achiel kuom gi ting'eni mano koro gin ma giwalo. Koro apani mano to thogo tho. Hiro kamano. Koro kanyo to naneno ka ODM notemo duoko. Notemo duoko omenda ne joma notwecho. Hiro kamano senior. Ni twe omenda en ni mar mondo party ne ni bende wan gi joma serious. Ok joma walo. Kech inya yudo ni jomoko bende dhiya nikech en gir tugo kaka nye en gir tugo no. Koro gibende gidonja ni mondo ketie nyingi gi kanyo. Koro mondo ne ni in serious nyaki twe omenda moro mabro ng'iyo ni kara koro gini en gima ok en gir tugo. To bende ok duok ni kisetimo ang'o kose yombi nikech ing'eni sama isechulo pes disco to kati miel kata ok imiel to ni isedonjo ang'o e disco. Ok iwach ni an to DJ no ok otugo thumbe mok mora koro duok na uru mara macha ne pes rangach nyisechulo midonje ok nya duokni. Gimoro kendo ma awinjo ka ji wacho kenyo ma agombo na losie wacho ODM ne iwinjo ka ji mang'eny wacho ni ywelo nyoko timore. Mano pachgi kendo ber. But anawachoga ni achiel kuom gigo ma jothurwa nyaka tim en ni kidwa kelo lokruok kamoro to kuongi donji e gino. Ji mang'eny wachoga ni gin jo ODM mana nikech gin joluo. To kidhi e register mar party no to bende yudo ka ging'ama ng'o gionge. Emomi ineno ka gik mitimo ma ok gidwagi, gik mitimo maricho ne gitimore nikech ok gin jokanyo. Nikech ineno kata kaka sani donge nyo giketo ni gitimo yiero. Bende osetieke. Kuonde mane nitie to bende winje kata ka osebedo addressed beduru penyu tema ng'ang'a onge. Ng'eny kuonde ma gini osedhie maber gin kuonde manyo time consensus ma ji obet e tie yien to winjore. Kwar Peresin koro ang' ibednwa jagoro, VOJ in ang' ibednwa jakom, wuod mwalimu in kaunwa kar organizing secretary, wawinjore, wayiere. Jomoko bende keto kata piny to koni an to ora ka gi list mowuok kuom party to party wacho ni VOJ koro nyaka bed jagoro, party wacho ni Kwar Peres nyaka bed jakom, tok pinge gi mowuok e party. Duond party e duond oganda. E kaka itemo ga wache. So, kade bed ni ji ondikore ni gine jochama. To nitie gik moko ma de gitamore nikech gin gi teko kaka jochama no. To nikech jiwa mang'eny
ng'ato en usiuga mazika ni wan ODM ni achama, wan ODM ni achama. To pok nondikore. To kidhi e registra mar party tiyudo ka en jaagano party. Ineno, ok oja ODM motimo ang'o mowacho ni. Koro kata kano mako kanda gwelo manye dhi mbele ni tikuogi kode ni sami ndiyo wa report tindiknwa namba ni mar chama unambu pande ni gi namba ni mar chama to yudo kotimo ang'o onge nikech en ong'ega ni ODM ni mar joluo koro nyaka bed ang'o bendo ja ODM pok odhi ka political parties register mocheke ni to bende an ja party mane. Sama party ochuogwa put ma ji ndikore e kor gwengegi owacho ni an ja ODM onge tiende timo ang'o ndikore nikech ja ODM an agoga kura ne ODM. So ndikruok e party en gino maberie mokalo nikech sama ng'ura ina gi nitiere to in gi teko kaka ja party inyalo koni an ja party member namba makama adagi wachni to kiwacho ni ODM omawa to king'iyo ni to in ODM nini in ja party namba di. Erokamano. To cha party ni en tip mar Kalembe Ndile. Ineno. Erokamano. Bas. Kata po. Kata ini ja po. Wacha pode je. Po dongi no donje Jubilee. Po anobano. Erokamano. Odogu kendo nyakwara Mugajwang' tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono penjo mag thoth ka mag jopiny politika Evans Ogwanjo kani dala mar Osenge. There is no way a parliamentary seat can go to non-ODM. They don't have the courage. Kaka Marjo Ugenya and some places in Migori have gone against the grain of the party. Erokamano ahinya. Rose Nobala penjo kaini to keko chamo karang'o mar kaka wanene biro Nyarawela. Osetieko jukwa. Koneni kotiko jukwa. Dikech pile kwa manye to en Turkana, en Samburu, bara en Migori e jukwa. Koro kotiko jukwa to wang'ado kek. Erokamano ahinya. Ne jowa mane winjo kokalo kuom Ramogi FM machiegni uru kendo bang' weche manyien lak saa 3 mar okinyi kane gin weche ma otuch e kor gwenge. Sinia ne pod thuolo en mari. Ne temo wach ni Uhuru Kenyatta go siasa mar pingo nikech kanye kama entie gi sani. Nitie chik moro mane okadhi e Kenya kama ne wacho ni jatend piny ma osedhi retire kuom thuolo ma dweche 6 ok onego bed ni bedo actively involved in activities mag duond buche mag siasa moro amora. Otimo ang'o ofisa kaka party leader? Emomiyo achiel kuom gino ni winjo ka Jeremiah Kioni wacho ni nyaka gilok kaka party margi mar Jubilee. Nyaka gilok chik. Nikech chik gi sani wacho ni jatend party kita party leader ema nyalo chung kaka jalar kom tend piny Kenya. To Uhuru Kenyatta nikech en party leader mar Jubilee ok onyal chung nikech no osetieko kindene. Mane momiyo chuno gi nyaka gilok katiba gi mondo gol Uhuru Kenyatta kaka party leader kao kamano to gol gino mawacho ni jatend ng'ama dhi laro tend piny Kenya party gino nyaka bed party leader. Nikech Uhuru Kenyatta yudore kama tek. Nikech kanu kel katiba ni temoga wach ni ng'ato kosebedo president ng'enyne nwang'iye gi hik Moi gi hik Kibaki. Iyudo ka gin jok mosejonyo. Magi madwa kete ni pod odwa ringo ka gi kacha kogo debe onge. To ayudo ka Uhuru Kenyatta retire ka koreko jahigni ka ni 62. William Ruto bro tieko ka higni 64. Pod gitegne paw siasa ka. Nikech donge ni neno ka jo Malawi oyiero jahigni 85. To kata mna Uganda ka Museveni donge ja 82 to pod dwa nuore mara kia ni nyadidi. Wacho ni chung mogik. Ochung mogik. Ato dongo sechako wacho no chung mogik chakre 1987. Higni 40 Paul Biya mar Cameroon. Chung pile. Awinjo ditindi nini mnagi wheelchair to pod dwa chung. Ma nyithinde makoro wacho ni oyo jowete. Kik uyier wuon wani. Onge gi nafas mar budho gi nyikwaye. Mano wacho ni chung ochwere. Bas, koro ni temo ng'ini jok mana pano loso katiba ne ng'iyo ni ng'ama chung president en ng'ama hiko seniang ma kitieko to onge. Koro mae maketo Uhuru Kenyatta kama tek. To mar ariyo
oyudo ka en gi nafas kendo nikech kane otieko tende jothurgi nokwede kabisa mokone ni dhi tug kucho okwadwari wan wang'e wi William Ruto motemo sagi mokone gi ni ng'ani ang'eyo ng'ani asetiyo godo ok bibedo maber nu kaka utimo cha kinyalo paro buro mane en godo Sagana dhok chanen mar jo Mount Kenya ok mar jo Kenya ok mar jo emomiyo na koni ni NDC gini nyiwinje ko bae dhog gi miwuore ni to bende en national koso en mar regional koro en gi nafas e platform no mokwongo mar kone joka en ok owache ni chunye litne ne gima timore ne joka obane gi wach okoni donge na konu donge koro nyalo donge koro winjo gi dendu ineno nikech sani bende gima timore en ni Rigathi Gachagua Uhuru Kenyatta pok ong'wonone kalure gi gigo manowacho gi manotimo tok ka gisekawo ang'owa telo emomiyo ni winjo ka Uhuru Kenyatta wacho ni gisetimo na gik mang'eny giseyanyo mama minewa gisekwalo diewa gisemawang'o puothewa wan wang'iyo ang'iya gi chien nikech mago kibet piny gi ng'eny ji manitiere UDA kata Kenya Kwanza to bro koni ni mago ne kwand ng'a Rigiji so nikech Rigiji oselando rodwa chung jatend piny mondo kora koni guma gini metna nitiere en ni ng'iye ni samane Uhuru Kenyatta gi delegates gi romo to Fred Matiang'i mapoko wacho nodwe ne party mane nye ni kuro Fred Matiang'i ni ng'eny ne ji newe ni bro chung gi party mar Nyaribo governor Manyamira party gi madala makata kineno chairman mar party no siepna kendo nwatiyo godo Daily Nation luongo ni Nyambega Gisesa jafom ene chairman to nyicha en gi geno malich ni mane party mang'o Matiang'i dhi chung godo kaka jatend laro kom tend piny bet manye Matiang'i obet godo gi jo Jubilee nyi neno ka nitie kweth manyene gi Martha Karua bende to nyi winjo dhog gi kanye giwacho ni ng'ama onge kodwa ka en ng'ano matemo rocho riwruok marwa kanyakla kaka jogo matimo ang'owa makwedo piny owacho masani nye giloso kuom Uhuru Kenyatta tinyalo paro ni nitiere wakili moro mosebedo gi kwethni ahinya masiko wacho ni Matiang'i en project ng'ato mar biro ketho ang'owa Rigiji unary opposition okolos ga kende en weche mimiye mondo dhi otim ang'owa mondo dhi owachi so e kwano mar opposition ka nitie jogi neno kaka Matiang'i en ng'amo biro ketho nikech Rigiji gi Uhuru pok owinjore to kori neno ni Matiang'i dwa chunge Jubilee ka nikech Jubilee Uhuru Kenyatta gi based on gik manowacho chon to gi gik matimore nitiere kweth mabro winje masawa kama bro koni ni wacho no adiera ni ng'ani rach waneno gimotimonwa to ka kori kelo no bwana ne ing'e gima ber to dhi pogo kura marigi ji dhi timo digo godo kwana United Opposition kucha ni an magi mawuotho go ineno emomiyo kwando Uhuru Kenyatta en ariyo mokwongo en mar mondo mbi mare masawa cha uduogi kaluore gi gik manowacho mondo ji owach na adiera ni wacho na tok nwa winji Uhuru ine rais mochweyo to mar ariyo en ni mondo mai Matiang'i platform makajo ko peje nikech penjo mokwongo mane Rigiji penjo kane Matiang'i oduogo kono dwa chung to do penjo ni to kuche adi Kisigeth Kuthurge owuotho gi ji adi nikech kada limbe moro mane Matiang'i no the central ne chalke mono chonyo Rigathi Gachagua ni odhi ka waonge kabisa koro Matiang'i nyalo biro gi kura mag Jubilee to kona na wuotho gi Jubilee party to Jubilee party ni mbi mare ng'enyne ni mana Kenya madiere Kenya mani kaka Uhuru Kenyatta no wuotho emomiyo nyo wacho gik mo wacho ka Ken weche ng'eny ka mokwongo oyawo lweny gi William ni jali gini bago
Mar ariyo, oketo geno kuom jo Kenya madiere. Chal ka gima duond bura ma Jubilee dwa chako roch kende paw siasa mar Kenya ni. Anyalo paro kinde ma okalo ne kinde campaign bang' kane osetiek yiero. Kane joluo chako dhi winjo wer mar Odongo Swag wacho. Mongiso wuon Odongo. Bas. Kendo paro ni siasa no nomiyo wendo Odongo Swag no yudo uma ahinya. To bana kano wacho ni siasa ni gimoro amora nyalo timore. Tiwinjo ka Jay osetemo kele gi kondege. To siasa ni jamochung' madwaro telo thothne en ng'ama kuongo ng'iyo en owuon to ber mane modhi yudie. Kapok ong'iyo to ber mane ma japiny yudie. Mokwongo na mor gi kaka ne Uhuru Kenyatta loso e kinde romo margi mar NDC. Nikech nitiere kaka notemo ka gima otemo paro ne oganda mowuokie. Idong na ng'isou ong'ong'onegi ni ng'ou dong na ng'isou kendo nyiedhonegi. Taparo ni mane en achiel kuom puonj ma ming'eni kata siasa ka be ji puonjore ni samoro ka ne kier kamoro to udhi go machiemo ung'iyo ni an wakier ka to nyalo go okang' machalo nade. Koro mano ka kit twak mane Uhuru Kenyatta no bedo godo. To gima duong' kanyo king'iyo en owuon kopogore kod siasa. Familia mar joka Kenyatta kuom higni mathoth gisebedo kod mbi chakre Kenya ne yudo uhuru. Yes. Kinyalo paro kinde mane Jaramogi Odinga oweyo thuolo mane winjore bed nomako kendo molonyo ne Jomo Kenyatta mar mondo omi ota Kenya bang' kane wazungu koro yie ni ginyalo keto loch e lwet jo Kenya. To akanyo mbi mar jo Kenyatta no moko kendo nyaka tinende. To ng'iyo ni bang' yiero ma okalo ma 2022 ne chal ka gima koro ne duol machielo ne wuok kendo e masawa mar Kenya. Ma en duond Rigathi Gachagua ma bende ing'eyo matut ni notiyo kod Uhuru Kenyatta kaka ne jating ndai mare kendo nong'eye matut ahinya. To chal ka gima nong'eyo ni achiel kuom yore monyalo tiyo godo e masawa mar piny Kenya en golo oko joka Kenyatta e kwano mondo en makoro winj duonde. Obede ni en monyalo sidho kingi to kingi bedo. To en monyalo siemo kingi, onyalo kuong'o kingi. To en mobedo ni koro en man gi duol aina no. To apani Uhuru Kenyatta ng'iye ni koro mae kinde ma onyalo tiyo godo. Ahinya to king'iyo ni sani masawa mar piny Kenya osechung' ataro kod William Ruto. Yes. Nyaka ne gimiyo ombulu ma yiero mokalo kendo mane igo ombulu karom gi mane ne githiano ne Uhuru Kenyatta ni ok gimiye ngang' to ne ok gimiye. To ne giduogo giwacho ne Uhuru Kenyatta makoro ging'iyo ka gima ondhogo gi ma bedo ni mana dieri kata oyo mano en kwano ma japiny nyalo go gi wiye. Yes. Uhuru Kenyatta bang' kane nokanyo kwal kata mana rombege kar gi mar Northlands kocha kendo moketh mwandu maggi kendo moyanygi kata mana kinde campaign kendo Rigathi Gachagua ne notiyo kod thuolo mare mar nyiso jo piny ma masawa kaka ne Uhuru Kenyatta otiyo kod gi marach, nosande, notimo gi nade kamano. Koro sani en kinde ma koro tiyo godo maber mar mondo mi oma Rigathi Gachagua mbi monyalo bedo godo e masawa mar piny Kenya. Nikech koro sani pod ilaro ni ten ng'ama en kingi mar masawa. To king'iyo ni Matiang'i nosebiro modonje e kweth ma kwedo sirikal ma bende Rigathi Gachagua en achiel kuom jodito makanyo. To embe sani koro Matiang'i ni ing'iye kaka jal manyalo biro fwadho bandera mar Jubilee. Koro apani mane en thuolo maber ma Uhuru Kenyatta tiyo godo mar mondo mi othir godo mbi mar Gachagua. Ting'eyo ni siasa bende mana siasa. Kata mana Uhuru Kenyatta ni kidek ni kochopo yiero maduong' mabiro. Nikech embo medo ywak kore, omedo keto liet ne William Ruto mondo William Ruto winje. Nikech ng'eni sani mondo mi okochuno ni nyaka to pak mana William Ruto eka koro bi bed kode kanyakla ka jochomo yiero mabiro. Ogo kwano mambele kucho ni kadipo ka Jubilee yudo kombe moko wanyalo loso winjruok moro tok yiero. Nikech kata mana sani joge ni mae sirikal. Mang'ado nyupenjo kani to wan gi joge adek te. Nyaka gibe nyo mi tich moro KICC ka. Ting'eyo ni king'iyo kata mana kwano mar kaka igoga siasa ni kapo ni Rigathi Gachagua ochung' to Matiang'i ochung'
to William Ruto chung. Tingeni mokwongo iwacho ni koro Matiang'i kochung to kura ma samoro dine manyalo balo kod William Ruto e gwenge mag Abagusi kocha. Ne dongo dhi Matiang'i. Matiang'i osemaye kura mowinjore bed ne yudo. Kura matin ma joma samoro dibed ni dhi winjo Uhuru Kenyatta mago kura ne ng'amo chungo no ka en Matiang'i no. Dongo chako mayo Rigathi Gachagua kocha. Koro aparo ni gin thuolo ma bende en kura ma kaponi ne en kamano to nyalo biro penya katikati maka koro kata ni en yiero moko yudore round mokwongo ji dhi round mar ariyo to ywaye yot kikele ka William Ruto ka tisingo ne gi lemo achiel adek to gidok e yiero mar ariyo to William Ruto pod yombo. Koro gin kwano mathoth mapani samoro siasa kae gimedo mana goyo. To gima duong' mantiere sani en ni ok apar ni weche mane Uhuru Kenyatta wacho kotende kod telo mar William Ruto ni nitiere kod pek ahinya kata nitiere kod adieri ahinya e igi nikech gin mbaka ma pod inyalo go. King'iyo wach mar sekta mar thieth mane olose wach mar Linda Mama pod nitiere mbaka minyalo go e iye. Inyalo ng'iyo ni to ji adi mane nitiere manondikore e okumba mar thieth e kinde no ne gin ji manok milion 7 gi dire kanyo to sani wantiere kod ji ma oheo milion 20 ma osendikore e okumba mar thieth manyiso ni kata mana kwan mine ma sani ni e okumba thothie kipimo kod kinde mokalo. Tapani ni sani bende okenge nitie mosego korka sekta mana mar thieth ahinya to thieth mar ngima joma mine nikech kata mana counties osego okang' e temo bero kata bed ni ok gichopo rang'iny madwarore e sekta mar thieth ka counties bosetemo loso osiptende minyalo losi achiel adek minyalo tim kata mana jochiw thieth wanyalo paro lakteche manyocha omi pesa gi modong' gi sirikal mar William Ruto ni koro aparo ni jo UHC ka koro aparo ni en yo mi itemo godo gede iye nikech nyaka to go sirikal nikech mano te siasa. To koro kopogore kod mano bende nitiere kwano moko ma bende nyalo bedo ni gore maka gi kacha to ahinya king'iyo kit lokruoge sani jathoro bedo kata mana e sirikal. Samoro ka Uhuru Kenyatta ochung' moloso kamano koro kiny lemo moro nitie to pod inyalo gwele joge moko adek mondo med sime koro magi te gin kwano miketo gae nikech gini sani pod William Ruto dong' gi higni moko ariyo. Koro mano bende pod oromo Uhuru Kenyatta rie joge ariyo adek moko e sirikal kanyo mar mondo mi tem kweye godo. Koro magi te gin kwano mabedo ga e mesa nikech king'iyo to thothne joge timo gigi ok nikech japiny but gitimo gigi nikech gin President Uhuru Kenyatta ochiko lowo dipoko make rech moro nikech ndalo cha inya paro ka nochiko lowo mogo koko malich ineno ka joge ne oywa ariyo adek moko okete e sirikal. Thothne jo siasa ng'iye ni ondik ji adi ji owadi mondiki kada kopogore kod dongruok ji ng'iyo kan to ndik jowadi ni koro mano achiel kuom dongruok e wange jo siasa nikech oteku mane wacho cha influence cha ng'ato bedo ga thuolo neno mar konyo joge e paro mar siasa mar Kenya ni e pok mar mwandu mar piny. Ng'eno chakore kuom ng'at ma omi bandera mar fwadho ni to mwandu wuok no ng'ama omiyo fungu mar dhi yawo e kiroho migole mwandu no ng'ama miyo fungu mar dhi yawo dero migole mwandu no nikech William gi jo Kenya bro judge CS mar agriculture ni sekta mar kahawa gi chai timo nade mano wuodu chak timo nade mano wuodu koro mago gin kwano duto ma jogi goyo. Koro sama gisani to japiny nyaka ng'e ni weche mane wacho gi Uhuru Kenyatta ok gin weche mamulo japiny gin mana weche ma en siasa mare to kod jo dito ma gintiere godo mar temo ng'iyo ni to gin ginyalo yudo ber mane kowuok e sirikal. Japiny biro bang'e ka koro sa oseniang' gi sani to koro en mana gima uso Uhuru Kenyatta en owuon. Erokamano. Waloko matin kende dul mar IEBC kawuono chaka yanga chenro mar ndiko jogo kura mane pok ondikore. Gigeto ndiko ji maromo 4.4 e chenro miluongo ni continuous voter registration. Chik mar piny Kenya nomiyo IEBC oteku mar kinde ka kinde mar ndiko jogo kura mar medo kwan ji manyien mamedore e listi kata register mag jogo kura. IEBC bende wacho ni e yiero ma 2027 gigeno tiyo gi omenda malawo na bilion 61.7. Onge mar pesa achiel kuom midhiero ma osebedo komako duol no kata kamano giwacho ni gin gigeno. Juma mokalo chien komiti ma ochung'ne weche mag chike yande ogwelo jodito mag IEBC kama bende oyangore ni IEBC gadieri ok nyal tayo chenro mar biero tong' nikech thuolo mar kilo engo kata matin magengo gie sani. Senior
kawuono e odiochieng'ono mano ka jochung' sani koro wuok oko kendo lando wach ni kaka jaji dwaro ni uguru oko jo Gen Z une ma un gi teku mar biro ng'ado ni jatend piny manyien dhi bedo ng'a dikre uru kaka jogo kura gini wasemanyo ga menga to kawuono chakore jomoko bende oloso ne budget nyaka gi posta bende apani en chenro maber nikech kuom karibu higni 2.5 jogo matindo okosebedo gi nafas mar ndikruok kaka jogo kura nikech kura ni e teko kata gima diwachi ni ema chale ranyisi mar teko ma japiny ni godo e thurwa ka nikech yande wawega ni od bura e teko japiny to od bura bende wayudo wang'eyo ni lure gi mwandu ma in-go e kinya kawo teko mare koro kawo kura ni e teko kende ma japiny nyalo kelo godo lokruok modwaro kata machunye gombo emomiyo sani kochake kawuono to ji mang'eny ahinya to IBC ge wacho ni gigeto karibu rower ni manyaromo 7 million mondo ndikore mano en mana pachgi to bende nyaka wang'e ni to joma tindo gi bende nitie gima chuno gi kawo ombulu nikech unyalo wacho ni wageno bedo gi nyithindo matindo kata rowere maromo 7 million makalo kura to penjo maduong' ma gipenji en ni to ang'o mochuno wadhi kawo kura nikech ka ging'iyo kit siasa kaka timore e piny Kenya ka to gibro koni ni chala to rom ka ging'iyo ni to bende nitiere teko ma jago kura ni godo to bigo koni to makata kwatem to joka nikech gibro koni kidhi e od bura tibro do ka nitie ji matimo tamgi mar 3 mar 4 to kidhi e ground to gima gitimo tang'owa onge to gibro koni to William Ruto ma jatend piny Kenya kang' jodok e yiero ng'awa madwa dhi chung' kode madwa neno ka nyalo bede ranyisi mar lokruok mwadwaro to gikoni bende pok waneno koro bende nyaka be ni IBC tim gimiluongo ni civic education gimomiyo kura ka in godo to in gi teko kabisa nikech kiloso gi joma tindo gi to penjo achiel mang'eny ne gipenjo ni bro konya gang'o to kitemo wacho ni nyalo ko MCA ni nyalo ko to kodi to MCA kanyaka ne atiek achabedi class 6 to MCA achiel ma seneno katiyo nyaka sani gikucha achiel ni abro loke nade to chane no kapodo campaign odwa duogo odwa kawo tawo mar 4 kaka MCA to koni ni to jaod bura na mosebedo ka higini buora to onge gima konyago okane kata kadwa manye kata kadwa loso kode to katimo ang'o okayude so gin gi penjo mang'eny to gin penjo manigi ratila so IBC kata bed mna ni gini oken mass chande ni bongo ni continuous voter registration to nyaka gigwethe bathe moro kanyo mar timo civic education mondo giwach ne joma tindo gi ni to bero ombulu en ang'owa nikech kanyo onge to jasiasa bende ok bigori wacho ni bero ombulu en ang'o gin gikom nani o VOJ rach mondi golo VOJ ka ombulu agenda gi en VOJ agenda gi ok neno ni gweng' ma VOJ Kaganka oyudo dongruok Kenya oyudo chike mabeyo to kendo duonde japiny owinji e od bura kata kuonde monego bed ni giwinje koro itime gi individuals in mind emomiyo ineno ka Rigathi giriloso to gikone joma tindo ni ni ma en nafas maru kende mar goro William Ruto to kosegor William Ruto tang'o idwa timo ne jo Kenya mo so IBC nyakang' ni tim civic education mar mondo gipim ne joma tindo gi ni bero ombulu ni en ang'o nikech nyithindo gi bro koni to wakawo ombulu nadi to chieng' cha wadwa donje parliament maonge ombulu mokwago ombulu
to gibro kodi ni ng'iye pinje kaka koro matimore nini Southern Asia ka. Yes. Nepal gere. Sirikal oloki maonge ombulu. To gibro koni gigi nyalore. Wan joma tindo riek wang'eny. So IBC an gima wacho ni nyaka gitimie malich moloyo. En ni timo civic education gimomiyo ombulu nigi teko na joma tindo. Ken osemana chakora chaka joma tindo nigi penjo mang'eny ni ombulu ne dhi konyo gi gang'o. IBC pok otimo kada mana civic education mar nyiso jopiny ber mar bedo gi duol kokalo kuom teko mar ombulu. Ang'eyo ni IBC osebedo kod midhiero ma korka kore ma bende midhiero gin ma okel kod siasa. Kenya paro kata ka do wuon ne wacho ni siasa mosethiro dongruok. Kenyalo paro kaka ne do chiwo pache ewi dwaro mane nitiere mar mondo mi do ng'ade ni to winjore bed ni timo chenro mar goro kiewo sani koso winjore bed ni duol ne choro nyime chenro no. To ywak mane jong'ad bura mag doho mamalo nigo en ni siasa emoserocho dongruok mara kit yiero mwabago e pacho ka. To IBC koro yudore diere kech ng'ana paro ni commissioners gi pod nyien kato bedo ni kuku mar telo mar IBC to osebedo ka nitie motene gi Marjan Hussein Marjan. To tiegruok mar jopiny to pod ok otimore. To kata kiwe IBC mantie sani manyien ni kata mana IBC mokalo nokwaneno ka puonjne nitiere moromo mak mana ni koro ute mag fwambo gi jofwambo mano tiyo kod thuolo magin go mar mondo mi giywa apisas mag IBC gi commissioners gi ne timo gi kata mana mako mowinjore bed ni koro ne chulo ute fwambo to koro ne timatima nono nikech koro nitiere dwaro mar mondo mi jopiny omed ng'eyo to digni nitiere korka weche mag budget kod weche makamago. Koro aparo ni korka puonj to puonjruok pod ok obedo motegno. Nyicha neno ka jakom mar IBC Ethekon loso nyima komiti mar od bura kendo kotemo ng'iso kaka kwan budget owinjore bed ni ringo negi mar tayo chenro mag ndiko jogo ombulu to kaachiel kod chenro mamoko. King'iyo ni kata mana ndiko jogo ombulu makoro sani chakore kawuono ni endi mowinjore bed ni dhi nyime kuom thuolo malach miluongo ni continuous voter registration. Gige to tiyo gi maromo bilion 8 kaka omenda ma owinjore bed ni gitiyo godo. To kendo nja winjo ka ging'iso komiti mar od bura ni geto tiyo kod bilion 2.5 mar puonjo jopiny. Bilion 2.5 e puonjo jopiny dibed ni samoro boko pesa mang'eny to samoro nitie kama onyalo chope. To aparo ni ok en omenda moromo puonji masani madwarore. To IBC kopangore maber nitiere sani mbui, nitiere ute fwambo, nitiere limbe mitimatima e kor gwenge kech gwenge pod nitiere kod ji kata bedo ni wan gi lony manyasani miwacho ni IT gi gik makamago gi mbui to pod nitiere jogo ma bende gin jogo ombulu ma bende thoth manie kor gweng' manyaka tichop irgi kokalo kuom puonj makalo kuom jodongo, puonj makalo kuom nyamrerwa gi nyamrerwa ok ochuno nyaka bed mana jathieth, nyaka na bedo ng'at moro ma samoro ni mana gi lony kama. Nitie kata joma iluongo ni paralegals mane kor gweng', joma nitie gi lony gi weche mag chike gi kata bed ni ok gisome achiel kachiel. Gin e kor gweng' ku nyaka to IBC ti kodgi. Gintiere kod agents maggi, gintiere kod apise maggi kuonde chung' ute bura duto. Koro tiegruok mar japiny mondo mi ong'e ni to en ang'o owinjore bed ni okawo ombulu to nang'o omiyo nyaka to go ombulu. Nikech ng'eni kata mana ng'ama nigo ombuche cha nitie ng'ama samoro chunye osejok ma osegocho go chane jachung' moro achiel to jachung' ne ni pok oyudo. Embe samoro chunye no osejok ma en samoro pande mare kuche samoro nokawo makoro wacho no kochako go kendo. Ng'ani be pembe nyaka pod puonja. To thothne sani nikech king'iyo kwan mar jogi geto malaro milion 7 no wacho ni milion 6.3 kadhi nyime. Nyaka to gineni gitiyo matek ahinya nikech kiwinjo ka Ethekon loso to wacho na tamalo 75 mar jogo magigeto ndiko gin rawere matindo ma higi osekalo 18 ka ging'iyo register mar sirikal nyiso ni ji ma higi osekalo 18 odhi omerore mararia ahinya nyaka nyicha ne tim ndikruok mokalo cha. Koro atamalo 75 mar joma dhi ndikore ka jogo ombulu gi to tiegruok mosemigi en mane kopogore kod ute mag fwambo mosetiyo e okange ma ginyalo timo mar nyiso jopiny ni IBC chako timo ndikruok. To tut mar wach IBC makoro nitiere godo mar mondo mi gine ni gichopo e chuny jogi mar mondo mi gindikre kaka jogo ombulu nikech ndiko ka jogo ombulu makoro biro miyo gi thuolo
kata teko kata nyalo mar yiero jotelo yor katiba. Erokamano ahinya. Director mochung' ne weche mag civic education e IEBC in giting okwayo 2.5 billion matimo civic education. Ramogi FM gi Ramogi TV ni ka mae od fwambo kende man gi nyalo mar chopo nyaka lendo nyaka e chuny nam Ringiti kama jopiny nitiere mar go kodgi mbaka ka uluomo pisas mago gi jofwambo gi keyo manyalo miyo ote ni chop ne tung piny mangima. Antie kod geno ni uwinjo wach kawuono riyo nitiere jood bura ma en thuolo maru mar dhiro wachni. Mheshimiwa ma Suba South ang'eni no komiti mochung' weche mag chike konyuru dhiro wachni mondo jopiny obed gi ng'eyo nikech nono kura mang'eny ji nyalo biro kawo yes to goe mang'eny nyalo biro nendo kaka notimore higa mar 2022 cha Nyakwar Mgajuang. Mopogore kod mano chandruok pod omako sekta mar somo. Ng'anyo donje jumbe maro mar ariyo kendo bang' ka jopuonjre kata jopuonj mag mbalariany 42 te e Kenya mangima mag sirikal ni ng'anyo yawa gi bandho winjruok mane giketo kod sirikal ma iluongo ni CBA mar 2017-2021. Kata kamano sirikal yande ogolo pesa bilion 2.7 to telo mar Uwaso wacho ni mano pod ok oromo. Jomadongo nyaka karang'o ma dhok ma sirikal winjo en ng'anyo ni? En onge mar pesa koso gima giluongo ni competing needs ema nitiere? To mae sama nyithindo mang'eny nyodonjo e mbalariany kaka first years to chal ka gima weche gi mag somo nigi ng'ikruok maduong' ahinya. Senior VOJ chieng' moro nego bende wapenjie jok motelo ne riwruoge mag jotijegi. Yes. Mondo gibende giwachnwa adiera. Nikech adiera makende en ni sirikal onge pesa. Kinde duto misego mbaka gi waziri John Mbadi. Yes. Obro kodi ni Kenya ni kama din. Ma pesa mochoki to ditiere gik ma giluongo ni priority areas. Okay. To iyudo ka e higa ni moke mokwongo ma jopuonj mag mbalariany go ng'anyo. Mbele kacha ne gi ng'anyo moket winjruok kodgi ma gidoke ang'o e tich. Okapare kose kawo dweche 6 kendo gidoke ng'anyo. Okan ja union. Lakini naneno ndalo mane Ambrose Adonga Deya pango ng'anyo Magnat. To ne gitime dichiel tiwinjo wachgi. To sirikal timo kaka ng'o? Kaka giwinjore. En ang'o matinde jomotelo ne unions gi e higa ubedo gi ng'anyo didek di 4. Chalie ka gima nitiere ka ng'anyo timore to jogi luongo to nitie weche miwacho to ji dok e klas ka gima ne idwaro cha pok otim ang'o? Pok oyudi. Nikech ng'anyo ma pile pile rocho ratich nyithindo manie sikul. Yande ni neno e kinde moro ka jopuonj mag NAT nolando gomo to kata kapok gichako to gitim ang'o? Giyware chien ng'anyo gino koro tim ang'o? Onge. To ichaki neno ka bende toko juma achiel to jokupet bende wacho ni owa bende ng'anyo manya wachako chakoro watim ang'o? Ochungo. No chopo kuma kupet ne pogore. Nikech weche mane wacho ni chalie ka gima jotendgi gi samodhi kucha to gima jo members dwaro oke gino magitim ang'o? Magilalre wigi. Emomiyo waneno ka ng'anyo koro dwa bedie mang'eny ma en kinde ka kinde. Iseo gwang' tiseo gweno. Sirikal bende koyudo kaka yom yoti mbeko tol to gibro tiyo kodi. Nikech ging'e ni Nyakwar Peres dongo ero sup gi chapat. Wanagola ka tiek wachni. Bas, sup gi chapat to mambo kwesha. To gimore mindiko ni wawinjore ibro tim.
to ng'iyo ni gini biro tim nadi onge. So emomiyo awacho ni jo members mag unions gi nyaka koro penjie jotendgi gi. Ni samubet piny muwinjoru nuluongo wacho ni ng'anyo koro rumo. En ang'o gang'o muketo mondo kik wabedie gi ng'anyo kata mondo dweche higni 3 moko. Mondo ng'anyo bed dichiel tiwinjo wach. Ok wach ni pile pile mother of all strikes to tok jumbe 2 to luongu to bet piny to lando to rumo. Tok jumbe 3 to ni we are warning the government. Utime dichiel to yudo gimudwaro to nyithindo bedo gi nafas masomo. Kaka en gi ng'anyo matinda neno gi VOJ. Tukoyo gi paka. Walo ng'eny. Jotend unions. Dr. Constantine Wasonga. Jotend unions. Wacho kuomgi. Duonde ko wacho ni nyaka to miwa pesa wate. Ken. Mang'eny ni wach misebedo kithiedho kendo luwende. To gimaracha ahinya ni comrade sani koro neno marach. Gimenyo giwacho ni kare gibiro riwore gi jowetegi jopuonj mondo megi ng'any mondo gidhir sirikal nyaka kona mondo otiekre gi jopuonj. Ingene mana ka jai wache ni tikpaka go yie osebedo ka nitie weche mag ng'anyo gi. Kech king'iyo kane riwruok mar jopuonj mbalariany mar KUSU mar UASU to kaachiel kod riwruok mar jotije mbalariany mamoko miluongo ni KUSU kod mamoko kene kudhehia cha to kudhehia be nitie iye kanyo. Ywak ma jogi nitiere godo sirikal ong'eyo kech ne gibedo piny ma gitimo ndikruok margi. King'iyo puonjruok mane gibedo godo ma idendo gi dho ngere ni CBA mane ringo e kindi higa mar 2017 nyaka 2021 kaito ne nitie machielo mane ringo kindi higa mar 2022 2025. Milo mano iluongo ni CBA. Dwaro mar jopuonj gi jotije gi en ni nyaka to chop kare dwa winjruok mane iketo go mabende ne ringo nyaka omenda ma laro mana bilion 7.9. Ting'iyo ni kodong' ndalo 1-2 to gidhi e ng'anyo to sirikal lando ne osegolo bilion 2.5 mar mondo mi ochop kare bath chudo mar kidieny mar 2 mar CBA mane ringo kindi higa mar 2021 nyaka 2025. To gen giwacho ni wan nyaka miwa mano omenda no te kaka dwarore kech ma higa mogik mane owinjore bed ni yudo kose gole bilion 7.9 cha. Koro ng'isi ni tuko yieyo gi paka nikech sirikal borito nyaka jogi oketo matek nyaka tela 12 kaito bang'e sirikal wacho ni wasegolo 2.5 chakuru gi mano. Manyiso samoro gimbe ne giwe ywakor gi moridore to kata 2.5 dinoko wuok. Koro en mana ni pimo ng'ato ni kaka sani sekta mane moling koro mano waket tenge mondi. To ma bende sirikal ok nyal laumu ahinya nikech en bende en kama deny nikech en ofuko achiel mana kaka wambe wantie udi. Samoro kwai pes sukari to kwai pes michulo ne nyathi skul. Samoro kwai kama to je tuo moro bende ndi kamoro kucho to ng'ato bo kwai mare moro mondo adhi timo gima kama ng'ato bo kwai kata mare mondo adhi bilo go gire moro matin. Koro imbi ng'iyo ni chak gi bane we mane. Kendo ka jal ma dwa bilo gima matin cha podo ling tiwe mondi ng'ama keko ahinya ni samoro jo skul okasiak ma jogo dwa riembo ni nyathi. Koro en michako kode. Wacho ni wamiye 2,000 kanyo anego mach mondi achaka ng'iyo kama bet liet wuokie. Koro en gimiluongo ni balancing. Itemo mana ng'iyo ni to kikete ratil to kanya ma pek nitie ahinya tichako gi mane. Nikech sirikal bende nyaka to ng'i mana ni ang'o modonjo to ang'o minyalo tim mapiyo piyo to ang'o ma pod nyalo rito. Gisani tang'eni gino keto chenro mag somo kama rach. Nikech ng'eni mano nyiso ni sani jopuonjre masomo mbalariany mag sirikal nitiere pacho ok ginyal dhi nyime kod chenro mag somo. Moko be ok nitie pacho. Japuonjre ni mane klase kata ni mane hostel obeda beda ochiemo to bende koro sani gimotimo onge anjao moko be koro donje iye nikech en gi thuolo malach mar timo achiel adek manyalo timo. Koro aparo ni en gima keto kama rach to koro nyisi ni jopuonjre masomo e mbalariany mag ji giwegi ema koro dhi nyime kod somo to ma ng'isi ni chalo ka gima idwa nego mbalariany mag sirikal tichiwo thuolo malach ni mag ji giwegi ma koro nyaka to yud tegno nikech ji biro ng'iyo ni ka koro mae ng'anyo makinde ka kinde kare koro wachomre kod mag ji giwegi gi wathuth ni gichudo to
ng'ato somo higni ma kata ka en higni manok mantiego to tieki. Kech ma in idwa chako somo e higa 2025 to ng'anyo matimore diere kagi miyo kine gikone in tieki to wana 2030 kucho. Iketho kata mana higa achiel mangima oko. Iseno gima timore mo university masani ng'ato budho higni mathoth kapod ok ochuone kata mana kondo. Koro magi gin gik maketo sekta mar somo kamarach. Kata mana e wang' pinje mamoko nikech ng'eni somo mar mbalariany en gima isomo e kind pinje. Pinje mamoko bende ng'iyo ni to koro kang' ma ng'ani obiro korwa koni to ang'o mokelo nikech kori kocha kano ma ka mbalariany ng'anyo pile ka pile ang'o mane bed ni ne gisomo malich ahinya. To wan joma ntiere e sekta mar kembe joma ntiere oko tayari kata ka kiro kinyi mbalariany moro golo jopuonjre no biro kata ma tiegruok ka ibro yudo ntiere pogruok nikech samoro thuolo mano ochunge ng'anyo cha gi thuolo ma modong' ma mondo mi gitim go syllabus en thuolo matin. Idhi wawa japuonjre ma koro kango biro kaka kata king'ise ni ma iluongo nango teno no man maraba ok onyalo ni ma kalam. Koro aparo ni gin gik manyaka to sirikal ng'i kata obedo ni ikuonge dewo gima nitiere gi pek ahinya to somo en sekta mokonjore bed ni gogo karata. En gima ikete wi mesa to iwacho ni mae kaka idhi time to en pesa makama to un imiyo uma kama wachak gima dwe makama en makama biro. To en gima ok ng'ik chenro mag dongruok mar jopuonjre. Erokamano. Somo ok en gima igogo karata. Senior, mopogore kod mano king'iyo nyaka ne wabed gi competency based education ni jopuonj mag junior school bende ywak. Giwacho ni gidwa ni gichung' kar kendgi. Wach mar bedo ni koro ing'iyogi kata gibedo supervise gi jopuonj mag primary ni en gima ok girwako kata manade kendo nyocha gibedo gi ng'anye Kenya mangima. Ka gibandho ni mondo gichung' kar kendgi e yor tich, e yor telo, kanyakla kod e yor pesa. Ma be biro konyo. Akiana wach nang'o but VOJ ing'e ni sama in e kar tich moro amora nyaka bedie ng'ano mang'iyo kaka itiyo. Yes. To ng'ama ng'iyo kaka itiyo no lure gi structures moketi. Ing'e ni sani e mesa mar kawo gichungo weche manyien nyakwar peresne e Ugai. Kowacho ni VOJ adwa ni dhi tim achiel ariyo adek titima. Kowacho na ni J adwa ni ng'i kama titima nikech structures okete. Ni ene motimo ang'o? Ene manyaka to chiku. Ene manyaka to chiku. Kapok ikawo tich moro amora ikoni ni kang' idonje tijni to ng'ane jatendi, ng'ane miripoti ire, kacha imibetie, gimoro amora imiyi kaka itimo ang'o ibro ta tijino. E kore ka okibukri ni an koro aol gi VOJ. An koro nyakwar perese madwa no timo ang'o? Ochika. An koro adwa ni giga katimo to nyakwar perese matimo ang'o? Mang'iyo kaka tiyo. To kani sign barupi mar tich to ni yie ni VOJ ema bro timo ang'o? Ema bro ng'iyi, ema bro supervise. Jopuonj ma JSS nigi ratiro margi. To gikwong ging'iye ni to structure keto gi kanye. Nyasaye oket chunye kamokwe Professor George Magoha. No wacho ni ne nitie gimomiyo ne gidwa ni JS otimo ang'o? Obedie secondary school. To sirikal nokoni ooyo. Sirikal mar William Ruto mar Kenya Kwanza. Gini odoke ang'o? Primary. Maji nobedo gi penjo mang'eny. Jopuonj JS nodonje sikunde ka ging'eyo maber ni structure keto gi kanye? E primary. Gimonego gitim mopogore gi ng'anyo en ni gimanye jaod bura ma wiye lew mondo ter gini e od bura mondo lok chik no. Mane yo mayot. Nikech gisani to gimiluongo ni comprehensive school keto gi e gik miluongo ni primary school. Nikech comprehensive school chako grade 1 nyaka grade 9.
to kwae comprehensive school to adhi e senior school makata secondary miwacho ni onego bedni onge okwache wan gi comprehensive to gi senior school kalore gi structure mane presidential working party on education reforms otimango ogolo mangiso ni junior school ni nowe luonge ni junior secondary school ko ber onego luonge ni junior school bede angoa e primary lweny ma jogi goyo ok en lweny ni ng'ama supervise en lweny ni to bende tich mitiyo ichuli kaluwore gi tijno mane lweny maduong' monego gigo nono to gibro ywara ywaya wadwanwa report secondary wadwanwa report ang'ang'o ti report kucha to bang'e tifwenyo ni jok ma idwani report godo ni ubet godo e staff room ge wuora joka chiemo maber mohingi kendo ichako lweny mar ariyo ni wan bende koro nikech wabet e senior school ka koro wabende nyaka ng'iwa wadwa riembo mitokni wadwa timo ang'o gibed structured ka gin gi union gi moro to ging'i ni priority areas gin ang'o. Erokamano. Ken Stafford ng'isa kanyo ni sa orumo mapiyo piyo wach mar ywak machielo monego jo junior school oywagi en ni to lwasi mar puonjo nyithindo chal nade bo losnegi klese moromo be gin gi masinde madwarore nikech ing'eni junior school kacho gisechako tiyo kod gik midwaro ka en besen mitiyo godo miloge to ka en masinde mitiyo godo minyiso godo kit kaka ikiko kwiri gik makamago koro aparo ni tools mowinjore bed ni gitiyo godo go gin moko gik mowinjore bed ni giywaga ahinya e thuolo ni mar mondo mi kik bed ni ipuonjo to ing'eyo ni gimipuonjo nyathino ok en gima donjone nikech mano ok kaka owinjore bed ni puonjo kor katelo mar chung' kigen aparo ni samoro mano ok en gima gitemo mondo ahinya to mak mana ni gin bende gin gi ratiro mar golo pachgi to ng'eyo ni ywaruok manitie ahinya en manyo tekono to koro tekono kiyude to ber ma koro nitiere iye be onge nikech samoro klas minyalo dhi puonjo nyathi moriere to pod onge omenda minyalo medi mijingo mar tich bende pod onge koro aparo ni gisani giket maino kaka winjo jay wache ni ket maino e ng'iyo ni to lwasi margi mar tich ochal nade kokalo kuom ofukegi to kokalo kuom neno ni masinde madwarore mondo mi tagodo chenro mag somo bende ochopo kare. Erokamano. Wach mar mogik Ken. Wach mogik en mana medo jiwo jopiny mondo mi obed motang' kod nare neno gima notimore Gilgil to kaachiel kod Kimende kocha omed mana bedo motang' ahinya to kinde mawakodo nyamburko mating'o familia to kaachiel kod kinde duto joriembo kamoro amora ma gintiere omed mana bedo motang' kaw mos mar Victor Ngola osiepa mawuok Mbiwa. Erokamano. Wacho dunyo ka wanene makare ahinya. Erokamano. Senior. Higini adek nyaka ne counties magwa jotelo mag counties magwa donjo office japiny nyaka koro penjere nang'o gang'o mosetimore en wach malit ni nyaka sani nitie counties ma budget mar hik omenda mar 2025 2026 pok osom ji kia kata nini kanye wach malit ahinya to counties to nitiyo japiny nyaka penjie penjogo. Erokamano. Wach malit ni nyocha wuoyo gi jatend migawo mar pesa jomokalo chien John Badi to nowacho ni bedo ni counties ok submit budgets magine controller mar budget wang' sama bed approved ema miyo samoro gino ginyal golo pesa ni counties go koro counties mekwa mano nyaka koro jopiny ne kaka nyalo medo dhiroge kokalo kuom bunge la wenye inchi civil societies kod jopiny giwegi nikech teko ni e lwetu ka kamano tiuru kod thuolo mar ndiko kura madhi nyime ni ang'eyo ni Ramogi FM gi Ramogi TV biro bedo ka kelo ji mopogore opogore manyalo golo dok e ito mar ng'eyo ber mar kawo kura gi teko manie lweti kaka jago kura ma samoro nyalo konyowa loko kitelo ma in iwuon idwaro ka kamano ritima kawuono waradudu kendo dwe manyien ka Jehova Nyasaye oyie kodwa koth nitie mang'eny wapidhuru yien mondo ne kaka nyalo rakore kod chal marach mar kor lwasi ma osebedo ka kelo midhiero ma kinde ka kinde bedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth ma Jehova Nyasaye.
Ang'o madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata